Kao issue mar opande mwaloko gir siasa mag kura and yudo ka sirkal keche sirkal ema chiwo ID hinyo mana wache ka ji ochomo yiero pan mano culture manyako ge jawa nyaka ngene ID kiongo go daki on title deed daki bed ge line mar M-Pesa mondik nyingi sani register SHA daki register SHA which is a government service kiongo kitambulisho so nyaka wanyis jowa no opande oken mago kura opande timo gik mang'eny sirkal be nyaka kako wachni ket mechanism ma services gi yudre all through from the day January to December kikubed ni keto gimna sa time moro migo kod gi siasa mar ariyo en iboyudo ka jaduong' moro wuoyo kanyo ing'en jaduong' no sama ongo ID tek bedo nyathine ni ID ka wuode onge ID nitie chances nyakware be onge ID nikech ID kikawo go nying janyuol so iyudo ka seche moko wacha no kwal kuchwa ineno reason momiyo seche moko kwa kal lakini kidhi rally mage jomo pongo rally makata ko pang line in jaduong' bila no kiyudi line digole no ongo pande you cannot imagine so seche moko iyudo ka kata yiero mokalo ne wawito go kura 200,000 tiwacho ne iluo Nyanza kende joma ne kogo kura man gi kura ne lawe 700,000 sani nyaneno report moro ne Nyanza sani nitie 1.5 million people moseromo go kaw pande go kura to poko kaw nikeche waloko gini obedo mana gir siasa so kawa keto nwa dwar go kode siasa to bo medo hinyowa to kwa keto nena government service ma ochuno to aparo no pachwa bro lokre mondo wang'eno pande kikwarange mana go kura kende warange no pande ka in go to kata diwuoth nade piny kech kata police koro mko Nairobi ka mondo identify yourself ni jakenya number 1 wapi kitambulisho so paro nkanye ma we must take kino kamano Peter kawantiere kodi karka pinyi ka ogi ombulu pinyi ka ogi jogo mantiere kod kura kendo ka ogi jogo mantiere kod opande opare ne gwenge moko gionge i Nairobi ka nyakach kidok en kumoro ma igeno yudo ka oganda osiwuok oko sani kidhi luongo rally Katito kacha kuom ranyisi jok madhi wuok kata kedo ni thoth gionge kod opande kata mar yudo chenro mamoko mag sirkal to jasiasa nitie kata mar kawo gi nikech kura interest gi pogo yo machal nade mar mondo ne jowa yudo basic services mano ma japiny be ne yoro nikech bedo go opande en ratiro mari kaka jakenya Cleopas mokongo kawacho